Judith Omondi, Ramogi TV. Gavana ma Migori Dr. Ochillo wacho ni sirikand kaunti ma Migori osechopo kare weche 7 kuom 9 mane lakteche ma Migori dwaro. 2 modong' okoni ni e lwet sirikal mamalo. Ochillo medo ni lakteche ma Migori ni e twak kod tend kaunti no kendo gibiro dokie tich. Jatelo no nolero ni kata mana apisas ma konyo e chenro mag thieth miluongo ni clinical officers bende gin godo twak mar chopo kare dwachgi. Winjruok ma gitimo gi sirikal mamalo, owinjo sirikal mamalo ema losi. Winjruok ma gitimo gi kaunti ema owinjo losi. Koro ging'anyo adieri kendo ging'anyo to wan kaka Migori County. Lakteche wa ma Migori County e gik 9 mane gikwayo, wan waselone gi 7 gionge wach. Tariyo modongo to mag sirikal mamalo. Watimo mano ok ni ne wan e winjruok cha. Watimo mano nikech en kido maber dewo jatich, nikech jatich kidewo to tiyo gi chunye achiel kendo tiyo maber, to kotiyo maber to ji te mor, en bo mor, jok motiyo ne gi mor. To ok ging'anyo ne sirikal ma Migori County, ok ging'anyo ne jopiny, to wadhi kodgi maber. Wang'eyo ni clinician gi nurses bende nyocha nitie gi jur moko. To wan kaka jogo mondiko gi e tich, mabe jopiny omiyo teko, mano be waloso. Ok wadwar ni tich okethre to wasiemo daktere to japiny to noko yudo yath. Asingo ne jopiny ayanga ni wawuoyo gi dakteche go.